Usha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. Nyakorom ga jangwinjo kanyo man jatend piny William Ruto noloso e gwenge mag Busia odiochieng' manyoro. Koro wacho ni ting' bende nitiere ni jood bura kanyakla kod jopiny. Iwinjo kanyo jopiny, ipenjo jopiny ji adi man gi payslip ka. In moingo pay, mionge payslip no bende ma koro iwacho ni ute ma kamago biro bedo ka kunyi. En mana ni nitiere senator e kaunti ma Busia Okiya Omtata ma bende wang'e ni en jakedo ne ratiro mag oganda e pacho kendo wacho ni paro mar chik mar omenda ma kama kidienje moko kuom kidienje mage ok luwre kod pend chike. To kawinje kaka Okiya Omtata noloso ka bende osingo mano mar dhi e doho kendo mar kwedo paro mar chik mar omenda ma kama. Wawinjo ni Okiya Omtata. Tuko na sheria na tufate sheria. Watu wameongea hapa mambo mengi, na unajua huko nyuma hii housing bill, hii housing task, tax hii sio mara ya kwanza kuja. Hata mzee Uhuru alileta, na ni mimi ni mmoja wale tuliichapa mpaka ikarudi kuwa voluntary. Na nimeangalia finance bill, na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. Iwinjo. Daktari ywaruok koro ni ka jatend piny en osiro okang' ma kama okony nyaka jood bura. Wang'e ni bende doromo kod jood bura mago mawuok e kweth mar Kenya Kwanza chieng' tich ariyo mar juma mokalo. Ka bende hie hie gima bende nonyisogi mar mondo mi gidhi gisire paro mar chik ma kamano. Koro iwinjo Okiya Omtata ma bende koro obwogo dhi e doho mar kwedo paro mar chik ma kamano. Ing'e ni ka ng'iyo gik miketo ariyogi, ker oulo gima siri mantie en ni ok wadhi gero udi to wadhi ng'ado mshahara mondo walos ne joma onge tich mshahara yuto. Mano e chik mantie. To ok en gima rach. Gima rach en ni mae samoro sirikal ok bi timo. Ginyalo mana choko pesagi to okang' ma sani sirikandwa nitie, gibiro choko pesagi to gichulo go gope. Gima jogi nowinjo tim kaka Sika wacho pile, wach mar housing to gi wach mar miyo ji tije nowinjo giwene private sector. Owinjo gi sirikal oti tich margi ma en rito aluora mar kwe mar ohala, to giwe jopiny, gimi jopiny thuolo mar gero udigi, kendo gimi jopiny thuolo mar kembe mondo odongi, mondo gimi ji tije. Mano biro yudore e yo mayot maloyo bedo ni sirikal paro ni ging'ado jomoko mathin mshahara mondo gindikgo ji mang'eny. Aparo ni mano paro maliw nikech penjo be nitiere ni ute ma bende kata mana ji okombo kata mana wach ni buore Nairobi ka kata mana kuonde mamoko ng'ano